machalo kaka magi to gin funds madhi mana par achiel miluongo ni affirmative action funds obed women fund obed youth fund obed agpo 30% cha obed ajira digital ging'eny kabisa but king'iyo performance mar jopiny to gina jopiny moripo bed ni gin hustlers maneno ni pesni joripo bed ni konyogi kane hustler fund bedo introduced ma aparo ni oripo bed ni en one of the strategies ma Kenya Kwanza government dinosetimo mondo ng'iye ni to ere credit history mar jo Kenya kaluwore gi pesa mimiyogi gi sirikal nikech ng'eny ne ji samoro paro ni pesa mimiye gi sirikal en pesa ma sirikal osekawo kumi ma koro iduokoni omiyo koro wach mar ni idwa duoke kata idwa chule gi interest chande en gima Kenya Kwanza government nyaka nowuog oko e yo maliw mondo lerne jopiny otherwise president onyala wacho pesni madongodongo gi but vitu kwa ground e piny kacha to kapar ni en kaka owacheno vitu wacho ni vitu kwa ground ni different en mane jopiny bende neno kata mana twak maka maneno ka wuoth George iwacho ni 500 to ya ohala mane dong iwacho ga ni kikawo hola keduoko to koro dongo koro kin gi hola mar 500 koro ponona ni kawe nikech ohala ng'eny kata mana 500 be nyalo loko mana ohala donge en mane luore kaka ing'e nyalo medo juogo kata mana ohandi